Obila olando loro moko kuom apeini e chuny boma ma Nairobi motelo ne tuke mag CHAN mibiro tugi e kiny e pewe ma Kasarani kod Nyayo. Apaya ma Aerodrome ibiro lor kowuok Madaraka Roundabout nyaka Lusaka Roundabout, ka apaya ma Lang'ata ibiro lor chakre Madaraka Roundabout nyaka Lusaka Roundabout. Mombasa Road ibiro lor chakre Lusaka Roundabout nyaka Bunyala Roundabout. Kamano bende, joriembo madhi e chuny boma ma Nairobi katiyo gi Mombasa Road okwa mondo obi oti gi apaya ma Likoni Enterprise matiyo gi Lang'ata Road ikwayo ni mondo oti gi Raila Odinga Road kata mano ma Muhoho. Joriembo mawuok e chuny boma ma Nairobi katiyo gi Thika Road nyaka Ruiru, Juja kod Thika okwa mondo oti gi apaya ma Limuru kata apaya ma Kiambu. Matatu madhi Kasarani oti gi apaya ma Baba Dogo Ngomongo nyaka roundabout ma Ngomongo. Jowuoth mawuok Thika kadhi e chuny boma ma Nairobi ikwayo mondo oti gi Eastern Bypass ka apaya ma Kiambu kata Limuru. Okwa jowuoth mondo kik ti gi apaya ma Thika mak mana ka gidhi e paw tuke ma Kasarani. Riwruok mar Red Cross osidho ayanga gedo mar lok tich mekgi ma kar reso ngima.